Nairobi. Jonyuol mathoth osewuok oko mar kawo barupe mayango nyuol mar nyithindgi. Wach makoro duoko piny owacho chien e chwalo omenda mag somo ne skunde mag Junior Sekondar. Magi gin mana moko kuom weche ma director mar somo e kaunti ma Nairobi oyuago, kaka Judith Omondi leronwa. En dwe achiel koro nyaka ne jopuonjre mag Junior Sekondar chak somo ayanga e skunde duto mapacho kae. Omenda mar bilion 9.6 mane owinjo or ne tend skunde mondo michwal somo, kata kamano pok tend skunde go yudo nyaka kawuono. Penjo osebedo ni kara nang'o matimore momiyo omenda go odeko. Director mar weche somo e kaunti ma Nairobi, Margaret Lesuda, oko ni thoth jopuonjre mag Junior Sekondar onge kod otese mag nyuol mago ma owinjo tigo e ndiko gi e yor mbui kokalo kuom NEMIS, ma en register ma itiyogo kod piny owacho e neno ni jopuonjre adi ma owinjo mi omenda mag somo. Ma en achiel kuom weche ma osemiyo migawo mar somo odeko kod omenda mag somo ne japuonjre ka japuonjre ma owinjo yudo omenda go. Kata kamano, Lesuda oko ni gisebedo ka gitiyo machiegni kod ruodhi mondo mi giru barupe gi mag jopuonjre ma chal kod mago. The government can deposit money anytime, capitation, and our schools will even be equipping the laboratories like the one just behind me here. So we are ready. And one thing that I would say as Nairobi, and we are appealing, is that we may have one or two other children that may even have come from other regions and are here in Nairobi. Odiochieng' makawuono, Lesuda ne owuotho e skunde mag Junior Sekondar ariyo e kaunti ni ma Nairobi, kendo jopuonj mane ochwal kod piny owacho ne onyiso mor margi e chako puonjo mar Junior Sekondar. I'm taking business studies and mathematics here. Also in my previous national school, I was also teaching mathematics and business. And what I can say that like mathematics and business is that there are some additional topics that were not there in Study 7, but now they are there in the Junior Secondary. And the learners and the pupils are coping up very well. They are understanding, and we are hoping for the best. Kata mana e skundegi, ma jopuonj mane ochwal kod piny owacho ne gin ang'wen, kwanno pod ok oromo kaluwore ni koro chuno ni japuonj ka japuonj omak kuonde somo 4. Ka Lesuda bende koro kwayo duol mandiko jopuonj TSC mondo mi ondik jopuonj mag primary manyicha okwa thuolo mar puonjo e Junior Sekondar. If you went even to Olympic Primary, for instance, and even the area that we have just left, I believe even the school, already the teachers who are graduates are already supporting JSS, and they have already applied. So they are waiting for TSC to either post them to their school, or maybe if they want to post them to other schools that have more need than this one. But I just want to say, yes, we are utilizing every teacher that is there, and we are informing TSC of the gaps, and TSC have been out together with us to ensure that those gaps are identified and they are filled. Ma abire kine mabende piny owacho pod medo fuaro ndach jopuonjre mag Junior Sekondar kod klas 9 mapoko dhi e skul. Jopuonjre 24 mag klas 9 kaunti ni ma Nairobi pok odonjo e skunde. Ikwayo jonyuol mondo chwal lipot mora mora manyalo miyo yudgi kuma gintie. Judith Omondi, Ramogi TV. Kamachielo